amount. Jaod bura makathiani Robert Mbui okoni obiro chwalo twak e od bura mar thicho ko jatend migawo mar omenda Njuguna ndungu poni orem chwalo omenda mag NGCDF ne kuonde chung od bura. Jaod bura ni koni twak mare mokwongo modhi chwalo ka od bura kata ka od bura ochako twak en mar thicho ko jatend migawo mar omenda kama chielo en mar thicho ko jatend piny kaluwore kod osuru mag bembo go Kenya. Mbui koni onge kata piny owacho masani Mbui koni onge kaka piny owacho masani seyo tenduru Kenyatta ka gin giwegi ema giketo Kenya kod osuru masaka sam. Okoni nyaka sani jonyuol wuok oko kamanyo sir mag omenda ne nyithindgi madonjo skunde ka olero ni chakre dwe mar 7 higa mokalo gisemana yudo milion 34 kende ya gucho omenda dongruok kuonde chung od bura mag NGCDF. Wakati huu tumezunguka na Kenya yote, constituencies zetu zote 290, wabunge wametembea, tumechukua majina ya watoto na tuko tayari sasa watoto wakasome. Lakini hatujapata pesa through the CDF accounts za kusomesha watoto wetu. Kufikia wa sasa tukiwa mwezi wa kwanza mwaka wa 2024 na unajua mwaka ulianza last year kutoka July. Tumepata only 34 million in NGCDF accounts. Hiyo pesa haitoshi kabisa hata kupeana basari. Na ndio tumesema tumepeana onyo kwa CS wa fedha Njuguna ndungu. Tukasema hivi, lazima aweke pesa za CDF ndio watoto waweze kusoma. Kama hataweka pesa ambazo zinatosha basari, tukirudi bunge kazi ya kwanza tutafanya ni kuweka sahihi tupeleke yeye nyumbani.